ambayo sasa inamilikiwa na magun, na kazi ya polisi ukifika Nairobi, badala ya kulinda usalama wa wananchi, wanalinda magun. Seyo medo biu ne obila e kedo gi njore ma medore pachoka ahinya to mitudo gi josiasa. Migori kaendi onge gimiluongo ni street lights. Gin gi thote moko mukore moko koso go piny to onge kata magimoro amora mitime. Jodak ma Migori dwaro mondo jiwa arita kaluwore kod monj masa ka sa mosemedore e bombe mopogore opogore e kaunti no. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Wachako kawadhi achiel kachiel mondo winja network mar ogai mar obila ma bende loso e weche mosebedo katimore pachoka mag jonjore ma osebedo kamonjo oganda. Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza tafadhali msikubali kuenda route hiyo. Mheshimiwa Waithaka, I want to applaud you once more for your sterling leadership. Your support is a true testament to the importance of effective policing in bettering our communities. I want to commit to strengthening this partnership and hope that we continue exploring new opportunities for collaboration alongside all right-minded leaders at every level. My officers are the proud beneficiaries of your profound gesture and affection. Thank you very much, Mheshimiwa. Finally, the National Police Service once more commits to working alongside other security agencies and the public. It is dedicated to safeguarding the lives and property of all citizens, residents and visitors by combating crime in all its forms. Let us all join hands together for this noble cause. Open up our interactions freely and study for each other to make our neighborhoods safe for all of us. God bless you all. God bless our communities. Asanteni sana. Tunashukuru sana. Kwa hivyo niongee kidogo tu kabla sijamaliza. Mimi Mheshimiwa Waithaka nataka kuchukua nafasi hii na kushukuru wewe sana for partnering with the National Police Service and the community of this area. Tumeweza kupata maofisi zetu zile ziko hapa na maofisa wetu watafanya kazi yao na wafanya kazi yao vizuri. Kwa hivyo mimi kama Inspector General nasema thank you very much. Tunashukuru sana. Ila kitu kingine nataka kusema, nataka kuongea kuhusu uhalifu. Na ningesema kuhusu uhalifu, mimi naongelea uhalifu nchi yetu yote ya Kenya. Nimesema maneno ya goons and guns. Hiyo sisi kama jeshi la polisi ya Kenya hatutakubaliana na hiyo kamwe. Jana nilikuwa na maofisa wote wakubwa ya mikoa yote. The regional police commanders, the formation commanders, and the county commanders. I had a conference with them so that they can be able to get it straight from myself. I, the Inspector General, did direct all of them that they must deal very firmly on matters goons, on matters criminal gangs. Hiyo mnaniunga mkono? Si ni kweli? Lazima hiyo watu wanasumbua wananchi washughulikiwe na wachukuliwe hatua kali. Si ni kweli? Na ndio sababu nasema mimi nataka tushikane pamoja, tufanye kazi pamoja kama wananchi ya Kenya. Si ni kweli? Sisi kama maofisa ya jeshi la polisi na nyinyi kama wananchi wetu. Si ni kweli? Tufanye kazi pamoja in the community partnership. Na tukifanya namna hiyo tutafaulu. Si ni kweli? Tutafaulu na tutasoga mbele sana. Sio? Tutaenda mbele vizuri. Ile kitu kingine ningetaka kusema kama vile Mr. Lang'at mentioned hapo mbele, we want to make our stations the centers of excellence for service delivery. Ndio wewe ukija kwa hii station ambayo ni ya Kiamubi hapa unachughulikiwa mara moja na unaenda shughuli zile zingine uko nazo. Si ni kweli? Hatutaki a situation whereby unakuja Kiamubi, unakuja usubuhi saa 2, hapa unakuja kuondoka saa 10, unaondoka saa 8. Hapana, hatutaki namna hiyo, ndio. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru huyu OCS wetu
Madam Florence kwa kazi ambao wamefanya kazi mzuri. Si ni kweli? Nyinyi wenyewe mmesema hapa, mimi nilikuwa nimeketi hapa. Hako sawa kabisa, si ni kweli? Kwa hivyo mimi hata wale ma-OCS wengine wote wherever they are, nataka wafanye kazi kama Florence Mwogeri, sio? Akiungana na community, wakiungana pamoja, Kenya yetu inazidi kuwa mzuri. Kenya inakuwa mzuri, si ni kweli? Kwa hivyo maofficers ya polisi, mimi nawauliza nyenye mchikane pamoja na wananchi, mfanye kazi pamoja, chikana pamoja na maofficers wa gao, the chiefs, the sub chiefs, the DCCs, the ACCs, chikaneni pamoja na mfanye kazi pamoja na kila kitu itakuwa iko sawa sawa, si ni kweli? Kwa saa hizi nyinyi mnajua mahali tunalenga, tunaelekea, si ndio? Tunaelekea kwa elections next year, sio? Kwa hivyo mpaka tusidi kuchikana pamoja, mpaka tufanye kama pamoja, kazi pamoja kama wananchi na jeshi la polisi, ndio wahalifu wasikie katikati ya nini yetu, si ni kweli? Maana sisi tuko na wajibu moja kama jeshi la polisi, to ensure that we provide an enabling environment to enable you exercise your civic duties, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nawaomba tufanye kazi pamoja, tukisoga mbele na mambo yote itakuwa iko vizuri, si ndio? Muhalifu, na mimi nimefurahia sana wa viongozi wa nyumba 10, nimefurahia sana viongozi wa wananchi wale wako hapa kuchikana na maofisa yetu na wananchi upande ule, maana hiyo hakuna ukora ambao inasaidia katikati yenu, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nasema asante sana, that is a very commendable job. Kwa hivyo maofisa wetu hapa mshikane pamoja na wananchi wote na mfanye kazi pamoja, na Kiamobi itakuwa mzuri. Na nimesema namna hiyo because I'm a resident of Kiamobi, si ni kweli? Na mimi sijasikia maneno hapo, maneno mingi, si ni kweli? Mimi sijasikia, na hata mimi niko kwa hiyo mtandao na mimi naonaga tu. Mimi naangalia, mimi naona huyo ni Mwogeri. amesema maofisa wako duty, si ndio? Na mimi nafurahia, sio? Maana kama kuna maneno mimi nitapigia hiyo ofisa wako duty. Sema mimi naitwa Kaja na mimi nakaa hapa na mimi nimeona maneno hapa. Halafu polisi atatokeza, si kweli? Atatokeza. Kwa hivyo nataka tuendelee namna hiyo na tufanye kazi vizuri namna hiyo. Mheshimiwa, umetaja maneno ya magari. Niseme hivi, bado tunazidi kupata magari polepole kwa kikosi yote ya polisi. Kwa hivyo bado magari tutazidi kuongeza kwa eneo hii na ile zingine zote magari tutakuja kupata ya kutosha. You have mentioned ungependa pia kuwe na lori ya troop carrier ya kubeba askari wakati wanaenda kazi za aina mbalimbali. Hiyo yote tutafanya. Kwa hivyo tutakuongeza hiyo magari, tutafanya lori. Na nyinyi wote mnajua kule college zetu Kigajo, Ebakazi, tuko na vijana ambao wanaendelea mafunzo, si ni kweli? Wale 10,000 tulirecruit the other day, si ndio? Karibu wanamaliza miezi 9 sasa. By the end of August watakuwa wamemaliza miezi 9. The early weeks of September sisi tunaenda graduation Kiganjo, tunaenda GSU, tunaenda ile mahali nyingine. Kwa hivyo we are going to get additional officers mheshimiwa. Na mimi nataka uchukue nafasi hii kushukuru huyu mheshimiwa because he is a big supporter in parliament of matters affecting the policing services. Na sisi tunakushukuru sana. Finally nimesikia maneno ya police canteen. Na police canteen nafikiri ni ya muhimu sana because the community, viongozi wa community kama mko na mkutano mnakutana hata nyinyi hapo, si ni kweli? So nafikiri hii mheshimiwa, unajua mheshimiwa huyu ni rafiki yangu. Tutakuja tuongee pole tuone tutasaidiana namna gani. Lakini ile kitu ningetaka kusema ni kwamba mimi nitajegea nyinyi kantini yenu. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseobila mapachoka kuom rem konyo e kedo gi kweth jonjore mitiyogo e siasa mapachoka ka bende oseduol manono tij obila IPOA kuom nyiso doho ni girem yudo neno moromo e buch nek mar Rex Masai. Noloso e kinde manoyuore nyasi mar igma e ward ma Kyuso e kaunti ma Kitui, kama nowache ni arita mapachoka osegi kama rach kendo jogo man kod ting' mar rito jopiny ok taa piny kaluwore gi chike mapachoka. Oyango ni kitelo makare nyaka yiengre kuom katiba mane jopiny opuodho kendo ratiro mar oganda nyaka neni oriti. Bende owacho ni tarik 25 owinjo obed chieng' yweyo ka iparo godo rowere manowito ngimagi e ng'anyo ma 2024. Kuna shida Kenya, shida kubwa sana.
Kuna idara ya polisi ambayo sasa inamilikiwa na magun, yaani wahuni. Wengine wabeba mapastola, wengine, na kazi ya polisi ukifika Nairobi, badala ya kulinda usalama wa wananchi, wanalinda magun. Ndio hao magun wazuie kina Kalonzo na kina Gachagua na kina Jebi Muturi na kina Matiang'i na wale wengine Eugene Wamalwa, tusisonge na kuokoa Kenya. Na mnajua ndio sisi chama cha Wiper Patriotic Front tukaata zindua mwenendo mpya, jina mpya, kuonyesha uzalendo wetu. Hasa tukikumbuka vijana ambao waliuawa kiolela in 2024 wakisema hii sheria hii ya Bwana Ruto unataka kutoa ushuru, na huo ushuru ukitolewa hatuoni pesa zinaenda wapi, zinaelekea kwa mifuko ya watu binafsi. Tunataka nchi yetu. Watoto wakatoka wakitumia katiba yao wakauawa. Jotelo mopogore opogore moriwo mag din mawuok e kaunti ma Kakamega oseyo okang' mager medruok mar buche matindo mag rowere mitiyo godo e marach gi josiasa mar rocho rombe mopogore opogore mitimo e galamoro. Giseyo josiasa kuom chulo rowere go omenda ma osebedo ka itiyo godo e rocho rombe mag siasa mag jogo ma kwedo ma ok giwinjre godo. In Kenya are not good. Na tusipoomba hatutaki. Kuna watu tayari ambao walisababisha shida Kenya 2007 na 2008 wameanza kupanga. Hata ukisikia lugha yao na sisi tunataka kusema hao kabla walete shida Mungu awaondoe. Anyone ambaye anabeba upanga, sikia live here. Anyone anaopanga goons, yeye ndiye atauawa na hao goons. Nataka kukondem sana na kukashifu wale ambao vijana ambao wanatumika na wale watu ambao wanawapea pesa kidogo kwenda kuharibu mikutano ya wengine. Unapata kwamba the government of the day, kuna wale baadhi watu kadhaa ambao kwenye serikali wanatumia wako in cahoot na vijana wetu kuwatumia vibaya. Kitu ambayo tunasi Kenya hii, viongozi waache kutumia vijana. Aswa sana kitu yenye iko kwa viongozi wenye wako ndani ya serikali waache kutumia vijana. Aswa sana hii ndio shida yenye iko hapa Kenya yetu. Hiyo jambo lenye tunaongelea hii la wa viongozi kutumia vijana, kama litakosekana hii nchi, vijana watakuwa wazuri sana na wafufue viwanda ambazo zimefungwa zote ili vijana wapate ajira. Vijana pia sisi wenyewe tunaweza jiajiri, tusitegemee hiyo 200, tutegemee eti wanasiasa watatupea kazi kisha waelect. Naomba tu vijana tutegemee na tutegemee Mungu. Kaka yor medo kedo gi mibadhi e pinje mag Afrika, winjruok oketi mar gero kar tiegruok mar kedo gi mibadhi Afrika mangima e boma ma Nairobi. Mairino yange gi jatend riwruok maduol ma kedo gi mibadhi e Afrika mangima mawuok e piny Misri Khalid Abdelrahman e romo ma higa ka higa ma jokanyo mage. We meet at a time when our institutions within the continent are grappling with the issues of corruption, a moment when Africa is witnessing a triple phenomenon of youth population bulge, pressure on adoption of modern digital technology, and increasing demands for good governance. Corruption undermines these efforts and therefore is a disruptor to all plans that we have for our economic growth. It discourages foreign investment, significantly reduces the resources for infrastructure, public services, and indeed destroys the very fabric of the work that we seek to do and our peaceful coexistence. Jatend chenro kod wuodhe mag limbe kod riwruok mar piny mangima WTTC Gloria Gueva Gisani obagoro moko jokanyo mag sekta ma Thurka ka Gloria oyango n'oganda kik bed kod luoro moramora kaluwore gi muoch matuo mar Ebola kaluwore ni riwruok mar piny mangima timo duto manyalo
mar gayo landruok mar tuono kod midhiero mage. Kotenore kod lipot mar nonro mar wuodhe kod limbe ma higa 2025 mar riwruok mar piny mangima, sekta mar wuodhe kod limbe noyudo yuto manyalo romo trilion 13 ma pachoka. Ka apisa maduong' e sekta mar wuodhe kod limbe no John Chepkemei okoni nyaka sani onge lipot moseyangi e Kenya ka madikel luoro. We have learned the lesson. We need to follow the protocols. We know what are those protocols. We know what worked before when we had the pandemic and we had COVID-19. And as we follow those protocols, we can stop the spread, work with the authorities, follow the recommendations for WHO and the authorities, and that will help us to contain the situation. And then with the communication in place, we can recover faster. Instances of fears with regards to Ebola, yet Ebola has continued to affect part of East Africa previously and currently, but none of those Ebola cases has been reported in Kenya. And therefore it's important for us to continue seeding that message as government and private sector that signal the traveler to communicate the right position that indeed there is no Ebola in Kenya and that Kenya and JKIA is over 1,500 kilometers from the epicenter. And so apisi mandiko duond buche mag siasa onyiso lit margi kalure gi matin mar jodak e kaunti ma Trans Nzoia mapok ondikore kaka jokanyo mag duond buche. Apisi no wacho ni maeri biro rocho chenro mag demokrasia kendo mono oganda golo paro e weche mag siasa ma pachoka. Koloso Kitale tok romo mokelo kanyakla jokanyo mopogore opogore, apisa mar ORPP Sera Wachira ojiwo medo kampen e gwenge moko mondo chop ne kwan mamalo ma jopiny. Omedo ni thoth jopiny ndiko kaka jokanyo mag duond buche ka gionge ng'eyo moro amora gi sani, to koro ket lony manyasani ma ndiko jokanyo kendo joma indiko nyaka puodh mana wach ndiko gino. There was a gap ambapo vyama vya kisiasa vingeandikisha watu bila idhini ya hao watu, what is called consent. Lakini as we realized that gap, we came up with a consent, of course in relation to the Data Protection Act, whereby a member before joining a political party lazima aulizwe consent. Na nimegundua kwamba kumbe hapa Trans Nzoia kuna vyama vingi sana, zaidi ya vyama 15. Na tukikaa pamoja na alikuwa na hiyo unity, mnaelewa vyama fulani nafanya kazi namna gani, na tumepelekwa kwa process ya election yote. Ile kitu inafanyika, unapata vijana wanalumbana wakati wa siasa ama wakati wa elections ukifika. Ni vitu kadhaa, labda ile kuonyesha ubabe, saa zingine kuna wale labda handouts zinapeanwa wanagawana, au chama zao kukosa mikakati ya kujitengeneza. Hiyo ni mambo na katiba yao labda hawajaweza kuiangalia ama kuichambua vilivyo. Rowere mawuok e alwora ma Kajiado ywak ni koso thuolo mag tije kod jonyuol rem kawo ting' ma nyithindgi e yo makare osemiyo moko kuomgi odonje tiyo gi yedhe mamero ji, tim ma bende osenyayo timbe mag njore. Gilero ni tiyo gi yedhe ma kamago miyo oganda ogo tach e alwora no nyaka e gwenge mamoko ma bende yudore e Kajiado ka timbegi ok ni kare. Dalinta Ouma nigi ler mathoth. E limbe manochan gi kar tiegruok ma MPS mayudore e kaunti ma Kajiado manotimore kar dak ma Majengo bang' timo limbe kuonde mopogore opogore e gwengego, jodak ma alwora no ochiwo ywakgi ka giwacho ni tiyo gi yedhe mamero ji oseketho ngima nyithindgi kendo gionge gi geno ni gibiro bedo gi ngima makare kinde mabiro mbele. Jonyuol bende omedo ywak ka gikwayo piny owacho mondo okaw okang' malong'o mar thiro tiyo gi yedhe mamero ji kendo giyaw thuolo mag tije ne rawere. Hakuna otherwise, anaweza kuja na 20 bob anaongezewa 20 anang'oa, hiyo ni 40 bob. Pombe tu ndio nataka tuangalie tu. By the way, hatuko poa. Hii pombe inamaliza watoto wetu. Na mkisimama hapa mnaangalia kweli kabisa watoto wanaumia. Rawerego ywak ni koso thuolo mag tije kod jonyuol rem kawo ting' malong'o mag nyithindgi ema osejimbo midhiero ma kamano e kind rowere ni mar gitiyo gi yedhe mamero ji. Asasa vijana wetu hapa wanahangaika, watoto wetu among my sons, I have 2 sons.
Hebu angalia kama wale wamelala pale chini, ni kuongea tu, siko ubaya. Hali kwanza majengo kumeharibika kabisa. Juni majobless. Angalia hata hawa watu wako hapo wote hawana kazi. Limbe makamago itemo e gwenge goe higa ka higa mar thiro kendo puonjo jopuonjre kod rawere ewi yedhe mamero ji ka ijiwogi mondo gibed motang' mondo kik gidonje timbe makamago. Leo tumeonelea afadhali tuingie katika jamii na nyanja hizi ili tuhamasishe vijana umuhimu wa kuendelea na masomo kando na kuendelea na madawa, kwa sababu mihadarati naona imesumbua vijana wengi sana mpaka wamesahau mafamilia yao na hata wamesahau kuendelea katika masomo yao. Nafikiri hili ni wazo zuri kama kichuo hiki kimeweza kujiunga na community na idara zingine ili kuweza kueneza ujumbe wa nidhamu. Kamano bendi luore kind jopuonjre bende ne en achiel kuom weche manojiw kaluore gi timbe maricho ma osenene kind jopuonjre pachoka. Watoto wetu wanapofunga mashule, wale ambayo wako high school wanakuja kupata setup mbaya, wanakuja kujiingiza katika mihadarati, wanarudisha hiyo tabia huko shuleni, na ndio maana tunaona madhara mingi ambayo inasababishwa na hayo madawa ya kulevya. Limbe machal kamano timore bang' jodolo kachiel kod josiasa bedo gi kiondko kaluore gi kaka rowere matiyo gi yedhe mamero ji osemedore mokalo e pachoka. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo e sekta ma somo e kaunti ma Garissa nigi luoro kaluore gi kwan jopuonjre miwuondo ni manyo negi tije e pinje mag Warabu. Kaluore kod lipot migawo ma nyithindo e kaunti no, jopuonjre 11 oseweyo somo nyaka ne higa achakre kamoting'o ma jo grade 8 mawachore ni notere piny ma Libya. Ka odhialo dichieng' ma nyithindo e boma ma Garissa nyoro, jokanyo nojiwo jodako mondo bed motang' kendo mondo jogo eko ma nyithigi itero oko mondo ng'e kama nyithindgi dhiye. Kuna wanafunzi kutoka shule hii wenye tulipata picha zao kwa mtandao kwa sababu walidanganywa, wakaambiwa mtapelekwa mahali mzuri, kuna kazi, sijui kuna nini. Msikubali kudanganywa na mtu yoyote kwa sababu ati iko nafasi nzuri nchi ingine. Mnataka nani ashikilie Kenya kama sio nyinyi? Sio ni kitu mbaya? Hiyo si ni kitu mbaya? Nataka mseme hiyo ni kitu mbaya, mkiinua mkono kuonesha hamtakubali kudanganywa na mtu yoyote, kupelekwa nchi nyingine ati kwa sababu amewapromise atawapea kazi nzuri, ama mnaenda kupelekwa kwa mnapelekwa ati kwa sababu kuna pesa ama kuna ahadi ambayo ya uongo, si ndio? Tunakataa kitu inaitwa kudhulumu mtoto Mwafrika na especially the girl child. Tunasema maneno ya child labor, hiyo tunakataa kabisa. Maneno ya kudhulumu watoto tunakataa kabisa. Tunasema mambo ya abduction, hiyo ikome kabisa, na tunaendelea kusema all the issues regarding the girl child and also the boy child hajaachwa nyuma. Children are taken away in the name of migrating to greener pastures where our youth and school-going children are suffering. We have seen on social media, and many Kenyans must have seen, children are being beaten up. Their parents are asking for ransoms, which are almost 3 million, from parents who are poor already or who are coming from a humble background. It's affecting us, and I want to urge all leaders, and religious leaders, and government leaders, parents, and responsible citizens to be very vigilant so that our children are safe. Erokamano Nyakwaramogi, wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Wakaw yweyo mokwongo, Gladys Onyango iwacho ni newsletter nyaka bondo kanyo ka itimo mosne Mama Ruth Owuocha kuom lal mar wuode Felix Otieno. Machielo bende aneno kanyo Bilo Derrick imor gi chendo ka en ka bondo Misambi. Iwacho ni siasa e pesa
okane gimindiko kanyo kadwa lose nying jatelo moro amora kaka indiko no. Kaito machielo en Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago. Iwacho ni chenro mar migago donjoni maber ka in kod baba ni Odongo. Kaito machielo en Lawi Wodadore mar Rinya. Aneno Ramogi TV Omakare kawan kod Otieno Wasonga mar Rinya Kabiri. Wachako romane kendo bang' thuolo machuok Kenya wakao yueyo kik idhi mabor. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Mungu, nimeuonja upendo wako na wema wako, na hakika sistahili. Asante kwa afya njema, furaha na amani. Upendo wako hauchagui, kwani unatupenda, unatujali, unatusamehe, ijapokuwa hatustahili. Dial *811*341# to get upendo wako. Machiegni paridhi bedo gi nyathi. Omiyo koro kaponi en obobedo kamoro achiel ganyuolane, en gimoro mabiro bedo gimoro ahinya e ngimane. Koro abo pimo ni biji wachni nade. Pare nit sani pek. To nyathi ma en odhi nyuolo ok bi bedo mare, en mar Rajiv gi Niti. Dapenji, in ang'o matimo wuodi? Lemo osechakre to en pache ni mabor. Ravi wuoda, in ang'o miparo? Ang'o marach? Onge gima marach. Duol mochung'ne yiero kod kiewo pacho ka IEBC kaachiel kod duol mochung'ne ndiko duond buche e pacho ka ORPP ochako chalo puonj mar ikruok ne yiero e counties ma Machakos kod Isiolo. Tiegruogno geto chiwo puonj ne apisas mag duond buche, jolar kombe to kod riwruoge mopogore opogore e wi chike mag yiero kod chike mamoko motenore gi duond buche. Otieno Job nigi ler mathoth. Ka piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027, apisas mag IEBC kod ORPP e boma ma Machakos kwayo jo Kenya mondo onyis kido maber e weche mag yiero, ka bende ijiwo joma mine mondo oyangre e kwan mamalo mar manyo lemo mopogore opogore e yiero mabiro. So actually, normally the problem is in the implementation. So we are asking everybody to help us ensure that we are all operating within the law. So kama wewe unaona kuna mtu anatenda mambo ambayo ni kinyume cha sheria, basi njoo useme, come to the front and say this is happening and I have this evidence. Then the law will take its course. E kaunti ma Isiolo, romo obagi kuonde mopogore opogore kotelnegi kod jata chenro mag yiero e kaunti no Wario Ibrahim. Mano jiwo oganda mondo ondikre kaka jogo ombulu. So IEBC tuko tayari, watu wameregister vizuri. Last registration we had over 110%. We have another phase in January for registration, which is enhanced continuous voter registration. Tutaenda mashinani kwa register. So we are encouraging them to be peaceful and to encourage those people who have not registered to come out and register at our offices and
huduma centers. Kata bed ni chenro makamago osechakore, duol mar IEBC ochiwo siem mager ne jogo ma ok biluwore kod chike mag yiero, kendo gisingo ni ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Otieno Job, Ramogi TV. Jodak e kaunti ma Migori ywago medruok mar rochruok mag arita kwe e gwenge mopogore opogore kamoting'o boma ma Wendo, boma ma Migori kod gwenge ma Kuria West. Gidwaro nobila mondo omed tim apedha kendo los street lights mar gayo jonjore mana kaka George Juma leronwa. Rochruok mag arita kwe e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori medo kelo ywak kawuok kuom oganda mopogore opogore ma oting'o johala e boma ma Migori kaachiel kod ma Wendo. E kinde ma juma achiel rochruok mag arita kwe osenenore ma oting'o nek mar ochuk dar e kar timo ohala mar boma ma Migori, kuo mag mwandu e ute ji giwegi kaachiel kod apises mag piny owacho. Wakwa weche mag arita kwe ni gikonywa wan kaka raia ok wadhi nyalo. Nitie jok magombo dak dala ka to ka giwinjo ni piny osechako kamano ok gibi dak ka. Migori probet mane Migori e mudho kaka watie. Tarik 15 mar dwe ne chok dar ne onegi kendo ne olodh wang'e kod jokuoge mabende ne okwalo mwandu mopogore opogore e kar timo ohala ma boma ma Migori nek mabende osekelo luoro jodak e boma ma Migori. Tunaomba polisi wameshachukua watu wameenda nao, tunangoja tuone mali watafika na investigation yao. Hii town ya Migori hali ya usalama kwa wafanyabiashara si safi. Timore ni okawo gi wuoro. Kinyalo neg ng'ato ka gweno machinje ka gweno ka ok gima ber no. Ji obiro manyo kata mana watchman no biro manyo. To gibiro gikawo CCTV, gikawo TV to ginego ng'ato. Okawo gi wuoro kaka jodak ma Migori waneno malit. Motelo ne nekni mar ochuk dar, jogo ma bende pok oyangi ne omuko mo donje kar somo kata library ma Wendo kaachiel kod kar puonjo wechego mag tudruok mar piny owacho ma bende ong'ere kaka Awendo ICT Lab, kendo kwalo kompyuta maromo 45 kod mwandu mamoko. Biling'e biro mana iri, idhi mana iro bila ko bilo osechako mako kod osiep, to ko bila ne maonge kaka mako kod osiep, ang'e dhi malo to kondiki. Tabu ma wabedo godo wan kaka jopiny, inyalo neno ka uhalifu moro timore kamoro. To kidhi go report, ting'eni ina witness. Kisebedo witness, to idhi chungi ng'at che bau, to ng'at cha bing'eni dhi neni ni ng'ani mochung' koda e bau, to dhi owuok kacha gi bond. Seche mowuok gi bond ing'eni in oduogo tieko kodi. Koro mago gin gik moko ma kawaseneno to wacho ni ngima wabedi andaki. Jodak ma Migori dwaro mondo koro bila koro ting' malo chendego mag kachero to ahinya e sechego mag otieno mondo koro kony e wechego mag njore kaachiel kod kuo mabende koro osmedre e bombe mopogore opogore e kaunti ma Migori moting'o Migori kaachiel kod Awendo. Kind jopiny noto pok okonyo arita kwe podi at all nikech kata gidak e kind jopiny kanyo to podi winjo kata ka koro nyocha nyicha wan gi incident kama soja moro nyicho monji monegi mokwal gik ma is worth more than 600,000 to gidak e dierwa. Nyiso ni dak e dierwa go be pod onge gima konyo makata koro gidoge kambi kocha nikech migochwa kaendi emiyudo ka polise wuok dhi patrol saa achiel seche mineno ji mutni no to giwuok polise kata mana 15 20 to giwuotho e town to karomo saa 3 gisedok e kambi te 3-4 gin go kadhi nyime kono gionge tiende ni gin joka giwuotho mondo mi jopiny onengi. Ywak nitiere ni bedo ni teche mathoth ok olil boma Migori kod bombe mamoko bende osetudi kod medruok mar njore e kaunti ma Migori. Migori kaendi en mudho makata ka ng'ato diye kona to onegi anega motieki mowuog modhi gino dhi successfully. Migori kaendi onge gimiluongo ni street lights, gin gi tho te moko mukore moko kotho go piny to onge kata gimoro amora mitime. E kinde nyasi no mar Madaraka, nyasi mane obagi e gwego mag Masaba e sub-county no ma Kuria West, kamishona mag kaunti Migori Kisilu Mutua ne ochiwo ywak mare kaluwore kod medruok mag wechego mag njore ma oting'o nek e gwego mag Kuria West. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal dwaro mondo ket kum mager ne meli maketho chike mag lupo e nembe kowacho ni timno ero osenyawo lal mar rech. Jatend migawo mar ohala mar Nam Ali Hassan Joho dwaro mondo los chenro manyasani matiyo gi lony manyasani mar kedo gi midhiero makamano. Magi oyangi romo madhi mbele boma ma Mombasa kama Joho nomedo ni sirikal osego okenge madongo e medo kwan mar rech e nembe. 41% of these commitments have been completed.
Tell me another conference that produces that kind of result. 41% are in progress, and only 18% are yet to commence. What's important is that we are tracking, the Secretariat is watching, helping, not punitively, but trying to reach out and help you be able to reach the goal and achieve what we want to achieve. The entire world, in Africa and in Europe and other places, proximity to the ocean is associated with wealth, especially in the West. The realization of how to extract wealth from the ocean, especially in the West and the Americas, is very high. However, in our continent, being next to the sea or the ocean is not an automatic ticket to wealth extraction. The government of Kenya is undertaking deliberate measures to unlock the immense potential in our marine and aquatic resources while safeguarding them from future generations, through sustainable and science-based management approaches. Under the leadership of His Excellency President William Samoei Ruto, Kenya has prioritized the blue economy as a key driver within its bottom-up economic transformation agenda. That science tells us that the survival of our planet and the survival of humanity has a very close and permanent relationship with the health of our oceans. Jodak ma Kisoko e kachung'ol bura ma Nambale e kaunti ma Busia onyiso luoro margi tok jok ma ok ong'ere ketho odundu mag pi ma nengone dirom milion 3 e skul primar ma Kisoko otieno ma chieng' wuok tich. Chenro mar pino ero ne gigeno ni dhi tieko nok mar pi ne jodak ma kono kaachiel gi jopuonjre moingo 3,000 ma osebedo ka nigi chandruok mar pi kuom thuolo malach. Jodago eko kod jopuonj ne jotelo mag dinde wacho ni jogo ma ok ong'eno dino bomba noero ka gitiyo kod kite kod kuoyo ka bende. Kisoko girls, you are talking about 1,000 plus and the entire community yote around. Ukiangalia hatuna mradi wa maji. Mradi ulianzishwa na county government ambaye umekufa, haujafanya. That means hii community yote around ilikuwa inaenda kutumia hii maji. Tulijua maji yangetusaidia sana katika kupikia wanafunzi chakula chao cha mchana, katika mambo ya irrigation kwa shamba letu la agriculture kule chini, na pia kwa matumizi yao wakati wa michezo. Shule zinapojumuika hapa kwa michezo, wamekuwa wakitumia maji haya kuyakunywa. Sisi katika jamii nataka kufaidi tunapokuwa na mradi ambaye inaweza kutusaidia sisi. Na mambo zingine ya kuleta ndani haisaidii. Kuamka asubuhi tumepata kuna mtu alikuja akaziba huo mradi. Sisi tumekasirika and we condemn that act kabisa. The action shall be taken. We shall involve police. Sisi wenyewe hapa tutafanya investigation yetu na tunataka mradi uendelee. Maji huwa tunatatizika, watoto walikuwa wakitoa maji nyumbani. Saa hizi father wa parish ndio huwa anakubali, anatusaidia maji kidogo. Ndio maana sasa tulikuwa tumefurahi kwamba sisi kama shule pia tutakuwa na maji yetu. Maji yalikuwa yanufaisha watoto na ni watoto wetu, si mwanasiasa fulani. Kwa hivyo ikiwa kuna mwanasiasa ambaye anatumia watoto kujinufaisha, hiyo tunakataa na tunakemea. Echeno mar ng'e gwenge wa kawuono wamenyo gweng' ma Kanyakwar mantiere kaunti ma Kisumu. Ang'o ma jafwambo marwa Millicent Adhiambo olosonwa, wawinjane. Nyakwaramogi Ajwang' mana kaka nasingo ni machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo tach e kaunti ma Kisumu kuma owuok Shauri Moyo Ofuyo ma odhi Opiyo e gweng' ma ong'ere ni Kanyagwal mayudore e sub-county Manyando. Oganda mathoth dendega ni Kabonyo Kanyagwal. Kalimbe oseteri kono Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi miparo ni dinemi chak kamoro ni Kanyagwal? Nyakwaramogi kawachako nonro ayanga, watu waganena kod jodak makae ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade e wi gino madinemi chak gwengini ni Kanyagwal. Kaluwore gi chandruok mar pi
mana sewinjo mbeleni to en gima ranyuolna bende aseneno ka chandowa. Wachalo joma odak e pi koro nomiwa nying mar ogwal. Nonyisa ni en piny ma pi pong'o, ogwal oheroga kama pi nitie. Koro ogwal oheroga ywake kabisa maka ndalo ma pi opong'. To ogwal go koko makata nindo ok teri. Nodaro ji mang'eny sana. Koro nomiyo ka pi opong' to ogwal gi repe ng'eny kaka. Koro ogwal sik ywak. Koro nomiyo ji ochako kwan ni Kanyagwal. Welo kobiro to wacho ni ogwal ng'eny e gweng'ni manade. Koro mane momiyo ji luongo ni nya frog. Wan ogwal. To gwal ni e pi. Wan ng'eni ok wadhi oko. Wan wasike kano Kanyagwal. Emomiyo nochaka ni Kanyagwal. Ma dhako maduong' mar no. Ne oduogo nyuolo nyathi ma wuoyi molewo. Ma koro jogo bedo jomadongo to Nyagwal ni noduogo nyuol bang'e. Achieng' noduogo nyuolo nyathine ni bang'e. To en e dhako maduong'. Koro mano emomiyo en e wuodno maduong'. Koro nodak go wadgi miluongo na Bonyo. Nyagwal ne wuodno maduong' ma ne nchino maduong'. Koro mane mwakawo nyinge. Kendo wach ni adwani mondo history opuonj nyithindo. Nyithindo weno gwal maywak kanie e kuma noaye. Wan jokanu. Mwane jokanu maduong'. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko e wi gino magiparo madine michak kae ni Kanyagwal. We koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye mane omiyo ochak gweng'ni ni Kanyagwal to ne ochakore nade. Agwalo kurino. Agwalo uru ganjo. Kum joka kano mag joka ganjo te Nyagwal maduong'. Ganjo uru alwenda. Alwenda uru anyamba. Anyamba uru jok uru ramok. Joka ganjo mon negin monadi. Abich. Dhako mokwongo en Achieng' min Nyagwal. Dhako mar ariyo en Anyango min Rateng'. Kama onyuolo Kolago Chogo. Anyango dhako mar ariyo. Dhako mar adek en Apol min Oluwa. Min Oluwa dhako mar adek. Dhako mar ang'wen en Mingile min Abonyo. E dhako mar ang'wen. Dhako mar abich en Awelo min Obura. Nyar Baloya. Kae gimomiyo koro iluonge ni Kanyagwal. Nikech chon joluo machon ne dak moriwore. Ne wadak moriwore gi dhoodwa miluongo ni Kabonyo. Donge iwinjo Kabonyo? Abonyo no nowad gi Nyagwal mar Nyinasi. Nyagwal koseriw Abonyo, Kanyagwal odhi odag Abonyo. Gidhi gidago kamiluongo ni Mao. Kama tinde regese nitie no iluongo ni Mao. Gidag Abonyo kanyo kae to koro gineno ka gin bende gitimo ang'o. Giromo gweng'gi. Koro Abonyo koni Nyagwal ibe koro dhi dwar gweng'e ema jodongo Kanyagwal auchiel obiro mako goloka. Obiro kuonde gi mana thim nono. Ema jodongo Kanyagwal auchiel obiro go ka. Jodongo go ema nobiro ka jodongo auchiel manomako lo. Ema iluongo ka ni Kanyagwal. Koro jodongo Kanyagwal obiro dak kendgi. Koro ka gweng'ni koro iluongo ni Kanyagwal nikech koro mako kargi. Giriwore gi Kabonyo ka. Ema iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Lakini wan kama wantie ni wan Kanyagwal. Wan Kanyagwal. Ka koro gin duto Koluwa Obura Kabonyo Kanyagwal koro iluongo ni Kadebo. Jo Kadebo ni sewinjo. Kanyagwal umbe landore kod weche kata timbe mage. Gima lando umbwa ahinya en pi mosebedo ka sandowa nikech waonge gi ber moro ma wanyalo tajo. Ndalo ma pi opong', wayoro ayora pi ma samoro inyalo yoro pi ma kata kamikete kendo ok inyalo yudo. Rech wuoke chon kano pi onge bando nowuok mang'eny. Ko sani kanyaka no pi chak pong'. Bando rwenyo wamuodo. Wantie ok wapur. Pie ma koro wan waluokore. Wantie ok waluokore ko wan kwasego abal wawichore awicha gi mo. Pi ma nam pong'owa. Koro kosepong'owa to wan gi chandruok. Nyagwal ka rech yudore maber. Nyagwal ka bando kata bel chiel turwa kama rach ma higni 8 mokalo kapok pi nomonjowa.
ne wan kae mane basket mar chiemo. Pito sando wa higa ka higa. Ka higa ma koth ng'eny to pi sando wa. To bende nitie dongruoge ma Kanyagwal osenyuolo e ngima jodak makae nyaka ne ochakre kaka gweng'. Kata mana ndara waonge godo, stima bende waonge godo e gweng'wa kaeki kaluwore ni pi osebedo ka chandowa. Stima nokelnwa to stima no tinde ok ti. Osiptal nosemiwa skul Ogenya kacha to pi noketho makoro onge nodari otere malo. Dongruok ni osechako biro kama ber, nyo igero gima kani evacuation maka pi odaro ji to ji nyalo bede. To ni yamo nyo buko odhi omuko gini ma ochakore siro. Yamo nodhi omuko mowito te. Koro project no chung. Dongruok makoro dwa wachi ndare mo wan go to be oraj ma kata ka poni koth ochwe to japiko kata ka mama odwa konyore. Japiko wuondi mana piko otuch fuel ke orumo kaka konyre ji konyre onge. Nyaka na donje dala ni makora ti waloso gik moko to pie manego. Chonde wan gi ute mag lum to koro pinjo biro molokore wan gi mabati. To sani ka koro nyo pio darowa to jo Red Cross miyo wa otundo. Ema koro wajote. Kanyagwal ka wasebedo gi skul achiel kendo ni wagolo ne lo maduong' malich madhi machiegni hekta 20. Ibiro nene pi oketho moriembo wa kabisa nyithindo ter mana kama chielo. Kanyagwal ka ne wasetengo kama chiro nitie ma ne wasechako tiyo kanyo mogeronwa mochielonwa mago pi omayo wate. Sando wan gi sikunde, wan gi sekondari ka, wan gi primary mar Kanyagwal wan go ka. E kinde ma jogweng' makae kwano dongruoge ma Kanyagwal osenyuolo e ngimagi ma bende giyango ni gin ma kidam kwayo kod rem mage ma pod gin godo ma gigombo ni ka okele alworani kata otim alworani ma Kanyagwal to Kanyagwal biro metni madongre chal kod gwenge mamoko. Wanyalo kwayo mondo mi odinwa pi chuth mondo mi wanyalo pur nikech mage gik ma wanyalo kwano. Wang'e ni ko olosnwa ndara nyochi gonwa daik. Kolose maber to pi ok chak darwa kendo ma kokelnwa maendeleo to ok wapar ni pi nyalo darwa kendo. Mano gima wadwaro ahinya mondo tieknwa pigni mondo wabede kaka joma moko. Last mile gikelnwa mondo gilandnwa system e kor gweng' nikech waonge kata kaka wanya chajo simo. Wauso mudho. Wach pi be ginyalo giro gikunywa kata pi ka ji modho mana pi aora. Sani pi nodaro skul kucha otero malo ku. Koro stima gi center mana ji chiro mana ji nitie bodong' e nam kucho. Pi mapong' ni jo sirikal nyocha ochako project maber nyocha gigero daik to nyocha chung. Koro kwange gimomiyo chung. Wakwayo ni mondo gitem gitieknwa kanyo mondo wachak tijewa mana watimo kaka puro niange bando. Wach pigi ne manyo chando wa nyama ka giloso nwa to wan mana kare. Wadwaro tivet ka. Kama nyithindwa gi nyalo dhi to puonjore tich. Mane dongruok. Los karwa ka mondo nyithi rech mipidho e lopwa ka okonywa ka wan bende mondo otere e gik moko chiro. Pigni ma chando wa ene ma koloso yo motieke koro kata kupong' to gika kuno kiko biyo thag ji e mier. To mano dwabed gi dongruok. Nyakora Mogia Jwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Amor nikech sani kalimbe oteri e gweng' ma Kanyagwal to ing'eyo gimomiyo Kanyagwal ne obedo Kanyagwal. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae masingo ni kendo ni juma manyien. Aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga